Nyikwa onagi, nyikwa jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Mana kamano nyokora mgejwang kamura mare mitia kautul makende marua kikende tino mara rio chindo no mara rio modu ching nyokora mgejwang makaone chengwok tich maporo wa medo kwa ikacha ne gino ni rio maber kabisa kendo weekend na ber kabisa wachako juma manyien kendo kachel koda hapa ruoth manya sabo nyakalaga geno ni be chake maber kamora mara metiri me wan be wachako kadikandi chindo no mara rio madondo nage kamoda gomba kachel kodondro wereni to chalo na jikot maywange ni ma en chenro mabende watemo solo paro mpogro jotolo mpogro kachel koda bende mioro were bende thulo kwange one to gito pach gi chalo nade nikech je luo bende nogongero ne telo makiny en telo mar rowere maimo miyo chenro machalo koda kama ndi wabedo kachel kod rowere matindo rowere manie siasa rowere manie lab somo rowere manie sekta mopogro mondo mi wago kod gi mbaka ni to chalo nade kaka wuono gi sane ni sapaga chel modhiambo tarik podantare ko chiko do mara rio gi ganare kod pro kod auchiel wan kende kachel koda migosi David Wango mabende en kacha jatend rowere e ofisto mar senator mano marwa muluor Senator Maramuluor Tomo Jenda mabendo wadhigo kod mbaka ni to chalo na nikoro mgejwang kopo grigi mago bendo wadhigo kacha mbaka ewi sirikal mamalo kata ma national politics kwa nini to paro mare kaka onagi kata kaka wuodo nage to chalo nade kamoro mara mitire akautulo makende marwaki mode donji wago mbaka emana e Chuny Onagi TV kendie kama ta chino ni Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronye One. Dave. Yes my brother. Karibu. Hero kama Omor. Aba mara inya. Thank you. Aneno kin rawera ingeni samore wacho ni bwana wadhi bedo giro were to kara oken rawera. Giwacho ni wan gi jenzi to ndalo moka bedo kandi gwendo morere bwana wan gi jatend rowere to bwana jamano ok jenzi bwana. Jamano dwa jonya inya. Kamano. Amor. Hero kama. Koro kapok wachako to nikech mayo odiochiengi mokwongo Chuny Onagi TV kandi dagombo do minyisa janeno mar Chuny Onagi TV ni to Dave en wuod kanye to Dave Nyakwar ngabe do samoro nge nonro mare Kamano. Anilo ngani David Otieno Owango. Janya Kachramogi Sigoti kanyo. To an town kae madonge. Mama na to Nyaringa kwa Jowach. Wuon wato iluongo ni Michael Owango no senendo kata ga imenwa bende gino igidala wanya kacha cha koro wana onyuola ka asomo kumoro no Benjo Kanyakwar Benjo Kanyakwar Benjo Kanyakwar mano yo funyo Kanyakwar malo talk laugh back then high school asomo Tino yo high school ka chaka duka na timo course moro Poly Maten chaka dia timo moro Pan African Christian University ilungi transformational leadership currently atimo moro Maseno Kabe
City Campus. Iluongo ni Development Studies. Koro I'm in my semester na mogik ema timo sani ni. Kochopo dwe mar 4 tieka. Wow. Koro aga siasa abro chaka duogo kendo. Ana somo. ber kabisa. Gimite mondo bende apani ber kabisa nikech rowere bende nyaka gineni kata katelo ber to nyaka imedie gi somo matin. Kamano. Nikech somo en ngima. That's true. Yeah. Erokamano Dave, warwaki wambe Chuny Nagi TV kendi. Kwachako ga to wan ga gi ngero mabende samoro wachako ga nikech kaka Chuny Nagi TV adundo jaluo kwere wan ne goga mbaka to ne gichako ga gi ngero. Omiyo wambe samoro amora mwachako chenro machalo goda kamandi wan ga gi ngero mwachako go. Koro ngero no wami to kaka inyalo winje tilero na goja kanya nam. Ya ngero ma kawuono chieng' wuok tich mabende no yawo godo kawuono joluo kata mana jodong luo no go ngero moro ni adieri en kwiri. Adieri en kwiri. Adieri tang'eyo, adieri na dieri. Kwiri ni machandi. Kwiri ni machanda. Kwiri en sum, adieri en sum. Chalo nani adieri lungoga. Kendo ng'ama ja adieri ng'enyne ji ok ohero winjo wachne. But kipodho ming'iye maber tifwenyo ni kar adieri no nikech kata mwawacho ni yo madhi ka Nyasaye no nyiswa the truth, the way and the light. Mano Yesu Kristo. Mano yo midhi go kanye. Midhi ge polo. Ona tieko mona. Gwe penje ma youth yudo ka bende samoro youth kata wan rowere okwalujo siasa gi adieri wamane kata okwalujo siasa nikech adieri ma samoro gen go but walujo siasa nikech gino mwayudo kuomgi. To mai momiyo samoro do ka bende okwabed ga gi leadership maber kiwacho ni rowere gine ma jogo bende wane matamalo mang'eny sana makopo ne wawuok kura mondo me wayier jotendwa to wanyalo timo yiro maber but gisani do ni rowere pogore paro ok nikech gidwaro jatelo maber but nikech tiere gino mabende giyudo. Iwacho ka ni isomo gik motudore kaachiel koda telo. Ng'enyne ajanyiso gaji ni kineno kaka dhano timore so ng'ama tin no mane kaka jatelo be timre ng'enyne gi kopo gima jotelo timo kech mage jok magiluwo mana kaka nyathini nyalo po kiwuothe ot kiketo badi chien kama kata iketo mbele to luwi mos ka wuotho ka in oluwi gine pako kacho ni like father like son. Koro gima ji wacho ni rowere samoro ok loyo siasa e yo mar atiro. Jo siasa go be osefwenyo loophole moro ma gitiyo godo gi vijende gi. Koro giketo ne gimoro matin gisungo wacho ni the dangling giketo ne gimoro a handout moro mondo ikaw mondo kuchopo tigona ga kura mondo kipenje bang'e ni onego bed ni gero na ndaro, onego bed ni igero na skul, onego bed ni timo no empowerment. Koro kanye mashida wuokega. Number 2, joma gin politically elite mohero siasa mong'e siasa gitin. Nitie ng'eny gi ma kisungu luongo ni the silent majority. Koro gine masamoro be ginyoga. Kecheno oling' ok owachi. Chieng' kura jabo paro ni nikech joka kia amba kia giwe kika wugo adhi atimang'o. Adhi atim kura. Koro we end up gani wan gi jotelo ma ok ne wadwa. But nikech gin the very few moko mane luoge ka omiyoge kura. Mano nego be ni biro monogo kura kata genisten mondo waket jatelo maber manyalo konyo ganda. Gin koro giwuok oko. Nikech Kenya ka gima inyo ahinya en ni apart from shida mar ni ji onge ID gi kura, joma ni godo be samoro kuogo oko mondo go kura. Ka election manyo kadho cha. Nyocha waneno ka ji 1700 e piny Nyanza ka nyocho kuchung' kata malo mondo dhi go kura. To wan jagot chanyo ingo mana gi kura 238. Koro ji 1700 no kuchung' odhi go kura. But mano pod waweyo millions. Awacho ni millions, adhi nyisi wa awacho ni millions. Ma pod onge ID kendo onge kura. Yes. Youth mobilization kata sama bende koro wan kacha gi rally ya siasa moro dwa biro kacha mondo tuage kaachiel koda jopiny. Wawinjo nitiere gima bende mobilization jo youth yomo kone gi kone.
in jal ma bende koro osebedo inyalo wacho nang'o bende nitiere jal ma bende samoro bira kata mana mondo miyo iyud rowere gi mondo iwuo kodgi nyaka itimnegi mobilization nyaka imigi moro maratin ma iwacho ni dangling no. Ing'eni Kenya ka ok en USA kata Britain. Mi idhi adhia hall moro to ji biro winjo policies magi. Kenya ka wadak hand to mouth. Kendo jasiasa kata kobiro ka to nyalo donga kanyo kende ka onge gima wacho ne ji ni ang'o wuok ka wadhi timo kama. Nikech igolo jua kali kumanyo dhi yudo 300 moro godhiambo. Nyise ni bwana adwa na wuok kodu. Kange dok dongang no penyo dok nade. Ochopo samarach makata sani kinyiew ne ng'ato lunch. To kang utiko to penyi ni yawa. Adingo go ne nyithindo. Meaning nyaka nyiew ne lunch alive jaki medde gimoro motimango modonjo gode ot. Siasa kende mane ok timne mobilization mane okom ji kuma entie timiyo gimoro matin mar Raila Amolo Odinga. Modong gi te. Owacho niya kendo jokura besani wajanja wacho ni ka MP ema kubete parliament mi allowance. Koro an ka bira winjo gima MP no dwa nyisa na uga nono. En mana ni wan nikech wasebet ka watiyo gi vijende gi. Ng'anyne wa prefer ni wamanye gimoro ma ginyalo timo manyalo konyo gi pile. Ke siasa ok de wago kaka kono timo election tarik 9 dwe mar 8. Ok de wago e kendo nyaka tarik 9 dwe mar 8 2027. Nyaka wamany gima wanyalo timo. Kada ka en ka wash machine ma ginyalo luoko godo yeche. Kata ka en manyo ne jomoko moko ma gin qualified ka wanyalo manyo ne moko manyalo dhi manyo skills mondo gibed ni ginyalo timo gikaka mane focus wa wan sani. Ero kama na winjo maber ng'eni sami wuok kandi wuok kaka jatend rowere mane ofisa senator ma Kisumu Professor Tom Ojienda kendo Kisumu County mangima ne waneno ka bende kerno duwo biro kandi kendo timo limbe kandi dereyo kendo ji no waneno ka mokongo pat Oburu Odinga no biro kacha party leader kendo nano ka ji ng'eny kano romo na kacha maber kabisa ka chel mondo ker bende no biro mobilization ne not nikech wacho ni rowere ok nyal wuok to sane bende onge ja siasa manyalo luongo ji moko mi gin koroko moke na Amerika. Iwacho ni jo youth mano biro kandi bende nyaka nitie gimoro mano megi matin. Mok ne natural ne jogo no wuoka mondo megi bigi ne party leader. Gimoro ni kata giker. Siasa ka nitie gimoro ni loyalty must be serviced. Okwada wuondore. But more importantly, ODM en chama maduong'. En chama man gi joge. Ng'anyne ne wajawero ni wan langi baba pod wantie. Lang baba go pod nitie. Ginyalo biro kachacha. Na matunti ng'at mobeda kumoro odo mana gombo dhi kuma ji ochokore. But okowacho ni that doesn't mean ni ka gimoro ntiere matin monego bed ni gikawo to gikawo. Yes. Nikech kata William Ruto nigi ji. Kech joma nogo ne kura ne 7.4 million. Makata kura moro no yudo ka. To sani be koro medore nikech joge ne ng'eny kaka wan kama. Wan wa support. Nitiere jok maluwo be support. Ndiji ka Professor Tom Ojienda gini mose chungi President William Ruto immediately mana gibed elected. Gin ne giwacho ni gin gidhi to gi rais. Gimbe gin mana gi ji maluwogi. Ka gibiro kumoro ma giwuoyo gi rais ni wan to kikiwe wanono. Dong rais be nyaka chiw gimoro. Mayuth nyaka chiemo. Mana ka rais biro to we ndara kanyo we stadium we ango. Youth be nyise ni bwana si tunajua tuna rais kiasla. Wenwa gimoro. Ko weyo magi yudo gite kaka giyudo ga samoro ko weno wanwa moro. Yes. Office Tom Ojienda kane kara man office mar senator nyiswa ni to gin migawo mag kata gik mabende kore timo kaka youth leader makanya mabende samoro rawera machalo kodak inyalo wacho ni adieri magi gik mabende waseneno e office mar senator. Erokamano. No kachako kendo nego bena awacho ni ati office senator Professor Tom Ojienda. Kendo no ogwela gi gosiepe na moko. Mogiluongo ni iluongo ni Celestina Somondi, molingi Lucas. Kondo ile kachiluongo ni Dogo. Koro wana idara mar vijana. But gik ma professor and passionate about kabisa in which youth empowerment. But no fwenyo ni wan gi youth to kendo wan gi women mabe ng'eny to women gi bonyuolo nyithindo. Higa ni kane chakore ka
Professor nyocha chako program ne moro, nyocha timega initially, but nyocha pok wayudo ni nying. Iluonge ni Ojenda na watoto wasome initiative. Manyocha ko launch bursary ma 3.85 million ochiwo ni jo day school gi opogo nikech macha koro pesa ne sirikal poko mi senate onge allocation mar puonjo nyithindo. Ojenda osebet gi project ne moro mosebet kokonyo godo youth and women, iluongo ni white envelope. White envelope se ko mako to romo gi mon sani oseringe karibu 28 out of 35 wards. Odhi to romo gi mon e gweng to ka en gi mare to keto gi bahasha minewa matimo handa swekra matino tindo gi eki kawo pesa to keto kuom gi kanyo. Nitiere projects madongo kaka koro nyocha jo tuk ma Kisumo ka njo pangarame maduong' mar empowerment mar gi owuon. Professor njo nyiso gino biro kanyo, ko biro kacha to tingo ne gi mana 1 million, nyiso gi ni ka tuk en 500 to koro anyiew no ariyo maru. Koro mane gima ncho konyo godo vijana mag jo tuk. Koro professor osebet ka konyo jo Kisumo kochung' kodgi. Kochopo sa kaka sani koro ji dhi puro, mbolea oseiko ni office kacha odhi chiwo. Kochopo sa mipidho yien onyiewo omiyo jo Kisumo mondo pidh yien. Koro professor ndi yude moko mabe ndi gik moko kwero wache media, but kidhi kata Manyata kacha, kidhi kata Obunga kacha, kidhi kata Nyalenda, ni ng'at moro professor nyo timo ne kama modonje police, motimo ne kama modonje jeshi. Ma gik ma they are even in the public domain. King'iyo gi tiyudo ka professor osetemo kabisa mondo uplift jowa matindo gi, mondo uplift our women, mondo ngi programs manyalo konyo jogi eki mondo kata jomo ok nyal dhi e school nikech school fee gomo gi pamoja ing'ado ne kata kana lufa para osebet kotimo mago. Mago ne nyithindo mabende koro ni secondary school. Yes, mago jo secondary school. Nyochaka ka jo KPSEA gi timo exam gi. Professor manyo gire moro matin, wacho ni en bingeno wakili maduong' kayaka. Ko yudo pesa ne moro extra moro matin to biro ka nyiewo chiemo. Motero chiemo in 85 schools. Kanya nyithindo timo KPSEA ka distribute karibu 4,200 students no benefit. Ok do time county ten nikech pesa cha koro en mana mare owuon, en monyalo ng'ado mare cha matin ni ma we acham gi jo Kisumo. Apart from service delivery nikech pesa mochiwogo gi bursary gi the white envelope mabende samoro okonyo godo mine mabende go wala bende nitiere kata mana physical structures mawach ni osegere Kisumu wuora kama ABCD centers konde ma nyithindo bende nyalo some kata mana bero chichni ma aluora. There is an ECD center magidho no chako chon ng'eni professor donje siasa to wanoyudo ni kada gigi notimo kata chon kapok ochako siasa. For example kidhi Muhoroni ng'enyne skunde mane bath dala ni ng'eni ogedo Muhoroni kanyo. Di skunde mang'eny kanyo ma o improve structure kaka nitie ECD center mano ogedo kanyo mo o equip fully. Nitiere skunde mano yudo ka condition gi richo kabisa. Ka jonyuol gi jopuonje ne ringo dhi dala ne kanyo to wacho ni akoro ano ka ja siasa lakini koro nyaka ng'ati mango nyaka kony nikech ji kaka Professor Tom Ojenda somo mogolo gi oko. Koro gin joma passionate kabisa about education. Kata Kisimo osakonyo kiwuotho kata nyaka dala wa kuchacha. Kisimo osakonyo kata nyocha kaka Pidaroji game nam gi game rai. Ogolo tinga kanyo yueyo kata nam toika kidhi kata river Nyamasaria komodonje mono kacha. Koro nikech onge kaka nyithindo dang this school to bridge otimango piyo dhi godo. Onge kaka ji dang som to skunde ka inge kaka pitimore ka kaka koro sani koth biro mbele ka within there is a difference. Sani dongo kiwinj wach ng'anene cha wach serikali nisaidie cha. Professor no time matin to Dr. Raymond Omulo dogo kwayo rais gimoro kacha gere daik maduong' malich mondo David Piyo onge kaka pinyal donje nam mondo koro piki kduogi e gwengewa. Yeah. Kaka jotend rowere ka penji mana kende Kisumu kende bende nitiere group ma samoro nyalo miyo chiwo kaka ranyisi mabende samoro sekonyo e grube gi gino mabende onda mabende gisego manyalo wacho kaka ranyisi ni group ni maya kama no wakonyo. Koro area no ema pa ni bang' somo gi gik moko makwano go. Mane area ma professor osetiye mang'eny. Nitie dire December ka pa ni kidaki Kisumo ka ting'eyo ni arambe ng'eny kabisa.
ji loro buche, ji biro gi work plan gi magiloso ma higa madonjo no endo, to giwacho ni yawa wan to wadwa nyiewo 100 chairs, wan wadwa nyiewo tent, wan wadwa nyiewo pikipiki. Koro profesa osemiyo apani group mosemiyo pesa matin magik en 50,000, but orange ga 50-100 nikech ong'e ni komiyo group 10,000 mano ok dekaw kata pikipiki loan. Pikipiki loan en 32,500. Koro ne wuoyo kode ni groups gi kaka gibiro ni ging'eny nikech kanisni be nika matima rame madona oger kanisa madona oger structures. Koro profesa nyocho agree ni monyalo konyo matin to nyalo miyo mana 50,000 up to 100,000. Koro macho sebet kotima tima kende no koyudo Saturday chance matin to biro to romo gi group nikech group be giyudo ka nigi ji 18 to ji 3,000. Ntie groups manigi ji 3,000 kaka koro K-Chad. Ntie K-Chad stage ka en oting'o hawkers te Kisumu mangima. En ing'eno ok diter ne kata 100,000. En itero ne 150, 300, 400. Kaka jo moko ncho stalls gi owang' stage ka. Professor njo ka 500 to miyogi. Umiyogi 500 chako miyogi mabati 300 magigero structures yo machak gidok e ohala. Kech ng'enyne kuonde go yudhe be mause. Ng'enyne yudhe mause kuonde go those structures ibro realize ni aking'iyo yuotho achiel 2 3 yudo ka youth moro ne ka moro ne ka mbawa moro ne ka, but youths are all over. Kech gine maging'eny. Onge kuma di kose youth kata kiwuotho kata ok adong idhiro mo gi yudhe 8 tiro mo gi joma dong 2. Yes. Professor dwaro governor. Kamano. Ya wuotlo bende wuok dwaro kacha governor. Gintie. Sani bende wawuok kacha wan gi ogolongo Linda Ground, Linda Mwananchi. In ka bende neno in kaka achiel kuom rawera ma kata achiel kuom rowere ma bende koro wuotho kachiel kod moluor Professor Tom Ojienda. Ineno ka ground chalo nade? Gie sani. Ntie joma chung' gi governor against Ojienda. To be ng'enyne wawacho ga ago kodgi mbaka to nyiso gi nikech opponents nikech ma ng'eni duondo nagi kamano duondo nagi wango ma duondo nagi to wago mbaka gi rowere ma mbak rowere samo professor be ng'eni to ground wacho nade adwa ni mia statistic to ground wacho nade ken Kisumu ka wacho kama wacho kama ndi ground wacho nade rowere ndio ka rowere ang'o machando gi sana kata gima bende samoro gi wacho kuom professor. Gima da wacha about professor gi rowere gi japeny gi sani ni professor to nigi gimiluongo ni plan, en ga agenda, en gi manifesto maber modhi konyo godo jo Kisumu. Mane gima sano wuoyo no go japeny, but ng'enye kodhi wuoyo gi ji to wacho gik moko ariyo. Gimotimo ka en senator mondi, then gimodhi timo ko bedo governor. Beyond roles mag legislation oversight, representation, gimoko motimo moko gi nikech magi timo nego jo Kisumu kaka osiep jo Kisumu, kaka senator gi mane gi yiero. Nitiere mang'eny mosepango modhi timo kaka governor. Nitie joma wachung' godo e gir governor ni. Ng'enyne ka romo kodgi tanyiso gi niero kamano kuom kowa. Kech professor odhingo gi. Professor dhingo gi nikech wan kod plan. Onge gimoro amora modhi nyiso jo Kisumu. Wan tibi mchela maka ok wanyalo wacho. Professor ng'eni ng'ama osomo. En ko biro ka to bro wacho weche water, obro wacho weche markets and trade, obro wacho weche youth empowerment, obro wacho weche ECDs, obro wacho weche roads. Professor kubiro ka obro wacho weche health. Professor kubiro ka obro wacho ni partnership gi national government watimo kama. Mane gi modich godo se nikech Kisumu ni chien in terms of development. Ji samoro ng'iyo town gi Lam gi Kabro to ji okia gima timre mashinani, ji okia gima timre Muhoroni, gima timre Katito, gima timre Ahero, Kombewa gi Maseno. Kuonde go te professor se map gi out monge problem mantika weche yath, onge hospital mane ma yath onge market mane manoko ger maber monego be ni gero, ongeyo every other place kuonde gi te ose map gi nikech wambe wan gi professionals moketo piny matimo nwa survey ka cheko nwa piny kaka chal. Koro gi sani professor one mbele joma hogo luowa ono ng'e nyinge gi to ineno ka kanya ma bende samoro ubede gi challenge matin ma unano ni ka samoro pod uonge gi stronghold monongo beno ujiwe matin kuma ne chandowa matin
ne en Kano. Because Kano ing'eni en community maduong'. To Kano no bochungo ya wuotgi. To Kano no beno sechamo governor dichiel. To chako chamo senator. Osechamo women rep. Koro gin ging'e seat mane magidwaro. Koro gin wasedo koko kodgi mbaka. Initially nege yuak ni samoro wa abandon gi yango, lakini Professor bodak e gi kanye, Professor dak Muhoroni, Professor dak Awasi. Ugo kosego kodgi mbaka kata Kisumu East ka wasego kodgi mbaka. Ma uso ne agenda maber nikech wan to wan dhi kodgi gi wach agenda. Weche mane gi wacho weche ndara mane richo kuonde go weche ang'o mago te. Professor seche moko kuyudo gire moro matin to yawo ndeche moko kanyo eko. Koro gisani problem mane nitie Kano kanyo matin no endo. Nye wase chuoge sindan. Wayaw negi yore, wang'iyo wach pi makabonyo cha, wang'iyo wach pi ma chando gi Nyalenda kae nyaka Mwalo kanyo no. Wang'iyo ndeche moko makajulu kae, wang'iyo gite. Kata sani, jama push matek mondo tiek barabara Mamboleo mochomo nyaka Muhoroni maluoro nyaka manen Professor Tom Ojieng. No chako wacho chon. Sani ng'ama push matek kabisa mondo yaw ndara mowuok Chiga koluoro kanya Karaburcha en mana Professor Tom Ojieng, nikech ong'eyo gima ndara nyalo konyo godo japiny moso joma timo ohala magin minewa gi wuonewa gi yudhe wetewa. Professor dhi gi chama mane? Professor ja ODM motegno kendo ma sani ene ma kan gi party leader e Senate kacha to make nikech party leader ing'eni iki koro en ng'ama elder, onyako dwar ng'at moro ma is youthful ka professor manyalo bet ka kode kanyo guide timenane tang'one yo kaka chal. Wane gir linda mar oburu no mar chama manyiso decide ni gine process mar negotiate gi UDA no. Wan kono ime wantie gi professor. Koro professor nyaka sani nyaka 2027 election ma wadhi dhi amodhi win ni professor dhi gi chama mar ODM. Plan B? Plan B en mana ODM. Wane chama ingeni yakubeni ge plan kama ofel to the kama no gima nitie wacha kwa wache en ODM with the nominations. One of the candidates ma debate a ballot paper kanyo en Professor Tom Ojieng. But be jo Kisumu emo wacho ni professor nyaka bede ballot. Agenda gango gik manyisi matino no modhi timo ne jo Kisumu gi. Inyisa ni professor liwe liwalo nyaki bede ballot. Donge hapa ninge jogo mabende koro chungi ticket ma ODM mabende koro dwaro kom the same seat kamano. To jogi tebende gin jo chama. Gimbe gin jo chama. To jogi tebende gin gi jogi. To jogi tebende gin gi history chama. Manyiso ni ng'ata achiel kende manyaka timre nade. Ng'ata achiel manyaka kaw ticket. So uponono ne mano timre. Emi wapangre ne gingeni wano kwa di election ni wadhi temo ni wako record gi. Wan wadhi kaja chaka wase wan gi plan mar win gi plan madhi konyo japiny. Koro kaka sani nyocha kaka professor vice senator to professor no chungi chairman mar chama mar Kisumu County iluongo ni Professor Yecho Lweny. Professor no chungi a staunch politician mosebet e siasa for a long time miluongo ni Rose Nyamunga. Kendo no wachi ni professor kodang ne gino ni professor ok nyalo kia siasa poko bede chama en ng'at ng'awa gik mang'eny. Professor no duogo ma en makoro owin makoro king'iyo koch Raila onge mana kura bich e kaunti Kisumu County ka. Koro professor to nigi ji kendo ang'eni japiny dhi chung kode kaka osebet ko chung kodgi. Jo Kisumu jo mabeyo. Neji te. Wan kata sani professor nchiko golo caravan mokete pesa kabisa mar remind jo Kisumu te mondo kawa idige kura. To Dave wango intie bende ywak ma jopiny ni professor nyalo bedo jalo maber lakini jomoluore ma koro ok tine tich maber. Gino mondo goro samoro ok chop ne japiny. In kaka jalo mani office no akeni sewinjo gima chalo kamano. Wasiwi eni wache kuonde te kata ini masani bedi ya siasa kawuono. Wacha maka koro makaruka. Okingeni ya. Ng'amoluoro professor. Ang'o manyalo kelo ma? Ke chal ka gima jotelo samore manyalo miye koro koyud gini. Professor number 1 and very accessible.
en mana niya governor ema nigi ofis ka. Every week mar jasiasa ma en MP kata senator idwaro gi Nairobi kech nyaka gidhi assembly. Weekend samoro kobiro to biro ochako chomo liel kumoro, ochako chomo Harambee moro, ochako chomo kure. But onge chieng' ma ofis senator ibiro dhi mok yudo ng'at manyalo konyi, ng'at manyalo winjo wachni. Shida en mana niya ji noneno ko ojenda kunyo ji mang'eny ma wigi owil ni ng'acha onge allocation moro amora. Anything motimo ne japiny otimo from his own pocket. Koro mano ema osobet shida. Ng'ato kobiro kacha samoro en gi shida moro maduong' kata an moro nya yudo nyoro. En nyathine somo Kisumu Boys ka. Ayudo gi mane gedwa kanyo to ni an manyo ng'ato no wango nuti office ojienda. Nyathina nakata penye ni what is the problem? To otang'ona barua moro mondikne gi school. Nyathini gi fee balance mar 103,000. Ok dodo gi school. Principal de mondiko ne barua ni dhi many godo pesa kata ir josiasa. Koro mano 103,000 mano pesa ma professor kokao to kar mono wachul ne jode school moka par 10 ji apar. Mano means wadhi ka 103,000 wachulo ni ng'atadi ng'at achiel. Mano pesa kane ber CDF kuche makigole to konyal affect ji ahinya. But ko jienda uno gola 100,000 mfuke no chulo ne ng'ato. Kiny do ng'ato nyaka bi. Kiny kendo moro nyaka bi. Koro ji ko biro mang'eny to embo otiyo gi pesa ma from pocket ne. Ng'eny ji paroga ne jomoluore motame wang'o. Otame konyo ji. Wuotho mana koro kaka an matin momiya cha. Kachamo gi jooda kama chaka chamo gi japiny to ngorumo. Jopiny nego kabisa magi ng'e ni pesa ni kanyo turi to wigi wil ni ng'at mimiyo close to 200 million en majumbe wagi. To wan kod gi Kisumo ka county ka abiriyo. Kimedo gi women rep 7 million more 49 million more imiye kanyo mar sub counties gi eki. Ka ginyalo winyore to ginyalo konyo japiny. Governor bene gi mare, governor to kada wewie nikech pok noeno basari mopogo mano mana mare. But embe onego beno konyo nikech embe en gi kiti mar basari gi scholarship onego beno konyo godo japiny. Ka offices gi nyalo tiya te maber ma gitim roles gi. Shida mar fiok de wabed godo Kisumbwa ka. Yes, okwanyal bet godo. Erokamano de Vwango, wacho ni ja ODM. Ana ja ODM. Gitiende. Kosidonje machiegni. Asebudho matin. An najo in ODM the year 2021. Koro kwano donje siasa nyaka ibede chama. Koro sani to koro wane ODM to wane maduong' mogik. Bedo ja ODM samoro ken gima lich ahinya, bedo ja broad based ema lich ahinya. Ya nitire yuaro mabende samoro sebedo wigni yaneno ka bende koro nitire gino bende koro timore to pachro were bende koro en gima bende nyalo kelo kacha ndadho moro kata mana lokruok mo matin. ODM kande bende koro wan gi a section ma Linda Ground, Linda Mwananchi. Wan bende gi Dr. Buru kande senator kacha, wan bende gi kwetno bende wan kacha gi Orengo Sifuna kacha kod Babu Owino. To wachore kata mana rowere moko wacho ni gino ma samoro Babu Owino gene dwaro mane gima ber, gino ma samoro bende party leader Dr. Buru Odinga mane gi mane kamano go bene timranda jidhie in kanye. An side mar youth leader Buru Odinga, youth leader wadwano eman kode side. Tan kode kanyo nikech jaluo manyitel ne an podho tilno gi Raila Odinga kata kumo yike cha. To kendo onge ng'ama mor gi tho Raila no. Kendo ng'ama mor kod tho Raila no ema oamua pogo gino. Ng'ama ok mor kod tho cha ni beta tiyo Buru kacha to ji winjore kaka ot achiel. Ni jogi wachang'o to wanyalo timo nang'o. But lweny ma koro tiru mana koro rally koni na eno ka jolinda Mwananchi ka gimbe gina Busia kucha gigo margi, Buru be ni koni go mana mare. Ok ne wang'iya ne the bigger picture ni negotiation table cha jaluo ere ndara midhi med jaluo, ere kambi midhi yaw kaluo, ere hospital midhi ger kaluo, ere pesa mitiro ne mon ma kaluo mondo tim godo hala. Nikech coalitions gini giga milioni custodian. Sani
Raila ema ne oting'owa moketowa ni koro wanyalo tiyo gi Ruto. Raila cha nyotho konyisowa ni koro Uhuru kik uti kode. Kowewa kacha gi jotendwa nikech ODM nigi party leaders ane mane Oburu. Chairperson en Wanga. Vice chairperson Otiende Amollo. Secretary General kende mobalo en Ochomo Yore gi deputy party leader achiel. Party leaders ariyo ka, ma en governor Rati gi Abdul Somad ma Mombasa cha, ni e giro Oburu ni. Ji adek ji ang'wen ka dang' nyiswa ni gima ji mang'eny gi wacho ni en koro en gima rach. Nikech wambe waseneno nyaka nye Raila Sowai gini makoro rowe Oburu e gino waseneno 1 2 3 things matimore. To ok ni pod ok waweyo ni ok wadwa mang'eny. Pod wadwara. Nikech wan gima ne wadwaro mokwongo kabisa ni ka President William Ruto gi Oburu Odinga nyalo implement the NADCO report mondo giwach ne wach 10 point agenda cha mondo jok manonegi manoyudo shida e diere post election violence ka chul gi pesa gi. Gingi 10 point agenda no te gi implemente. Gibie NADCO cha gichak gitim manuendo gigo eko te. Banka gisewuok gino endo. To koro wach development. Ni ere kaka itieko ndara mamambo leo ni ang'o momiyo dhi mos. To ndeche karibu 34 moch ne idhi go Lam piny mar Nyanza from Migori nyaka Siaya. Ndeche gi idhi go gi Lam nade. Kech an mane gima as a young person an mane gima adich godo kabisa. Professor Tom Nyancha wacho ka osewache didek ni bwana osechopo sama koro nego beni breweries Kenya KBL ni koro tiyo onego beni ochopo sama koro nego beni Kikomicha koro tiyo gigo dwaro mana pesa. Meaning ka joka die negotiation table to koro professor ko de to mi Oburu ni bwana anta dani tim na gik moko adek magi ndeche mande ko bat nitiere breweries ka to nitiere Kikomika adone gibed revive mondo rowere ma Kisumu yud tich mane made wang'iyo kako ganda siasa mingi nini gik magidwa kete Oburu ipane ang'ome joka ywak ang'o magidwaro joka ing'eni be ni complication mang'eny nikech babu kanya wacho ni dobet governor ma Nairobi nyocha nene ka ini citizen chieng' mondo ka to penje ni why do you want to be governor for Nairobi to wacho ni en popular en nyathi kich alafu ka versus moko adek bo kuot kanyo kora wacho ni openye nyaka why do you want to be party leader ochako wacho mani en popular en babu bila sababu en tabu to koro oduogo onwoyo kanyo eno ni en gi ji mang'eny Kenya mzima to en koko luonge tebo to koluonge to tebo no koko ginyal to bro baro tebo no ma tebo no barre and I expect ni as a young person manigi vision no nyis ji ni saka jotimo mama rach adwa dhi timo mama ber nikech gima an godo gi shida kod joga ahinya jogo wacho ni gidwa telo ne ODM nikech gitindo kata in gi an wang'eyo ni bedo matin is not a leadership qualification. Leadership dwaro gimiluongo na agenda. Leadership dwaro gimiluongo ni plan. Leadership dwaro gimiluongo accountability. Koro kadang ginyiso sana ni gin gidwa telo ne chama nikech gitindo no Oburu oti. Dongo rengo be gin kanya to rom mana go Oburu. Hero kamano Nyakura Mgejwang makimana gi kanyo Dave Wangu mano youth leader mano office no mara Senator Tomo Jenda mar bende Senator Makisumu County Nyakura Mgejwang medkete manda chunyo nagi TV kandi adondo jaluo podwan kande kachel kodwondo nagi chenro bende wangodo kandi enrowere kod telo ka bende watemo sumo paronito ang'oma bende samoro rowere bende negodo mar wacho serikal masani kachel kod bende gino bende ginyalo medie kalure kachel kod bende kaka bende ngima dhi chutho e pauno ma siasa nikech mano wacho ni mana dondo nagi dondo rowere mondo wakaone thuolo makende mondo wang'iane to rowere mage mosedonje twak to paro mane mabende giketo kanyo koro Mgejwang wamedo kacha koro wamedi kacha thuolo pono ni kacha gi paro mora kata mana medo mora penjo mora mabende digomo ne penj kande wan kande kachel kod Dave Wangu mano youth leader my senator office no mar senator ma Kisumu County pono ni rawera kati wo Kisumu County kande to digomb ng'iyo gino masamoro bende timore e apisino oyiene mondo yor makacha ote kato bende wadhigo mana mbaka ka an ka giluongo ni all time Kenya watching we are still right we are locked and in we love your work I'm Stephen producer Mandela just continue with the work Mano Chunyo Nagi asante sana ambia Dave that this time we won't allow that we as students we are going to educate and talk to youth that their voice matters in the coming election they must be in the KEC division yes
Wan gi Prince Emeka Wood Nyaramba wacho ni I'm watching Owango my guy Wood Nyaringa Musna PS Raymond Omolo Wood Nyasumbi kod Boy Okoth World Boss. The most of Tura Kandia, we love the show and keep on the spirit, Steve, and big up to Mr. Producer Mandela. Kazi safi Turas from Gonda Manyata, Irokaman Mudunga Enya. It's Prof going out and Prof getting in. Apani manu penjo. Is Prof going out and Prof getting in? Dong Professor Nyang Nyongo wuok to ngire tomo jenda donjo kanyo. Ma kata bende nyiswa ni plan B samoro bende nitiere. Plan B magi musekuodho bana Dave ukiwacha wache public gicha wadhi kao wadhi ke nominations kaka mano umake mana gi kanyo wadhi break matin kang wadugo to wadhi somo kacha pacha janeno bende dhi ndikonwa kacha pacha mission tendo to. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Welcome to IRADS College Kisumu, where dreams take shape and futures begin. Located at the Swan Center building along Oginga Odinga Street, IRADS College stands at the heart of Kisumu, a place of learning, growth, and opportunity. At IRADS, we offer a wide range of certificate and diploma courses designed to prepare you for today's competitive world. Explore career-driven programs in ICT, electrical and electronics, hospitality, social work studies, banking and finance, agribusiness, nutrition, beauty and therapy, all taught by dedicated and experienced instructors. This January intake, your journey starts here. Whether you qualify with a diploma, artisan level, or higher, IRADS welcome you with open doors. Choose what works best for you, full-time or part-time classes. And for ultimate flexibility, e-learning is available. At IRADS College Kisumu, quality education doesn't have to be expensive. We offer affordable school fees without compromising excellence. Step into a brighter tomorrow. Step into skills, confidence, and success. IRADS College Kisumu, empowering minds, shaping careers, building future. Mana kamana kram gajwanga kautul makena magonero kamana mdunga nyakum keti echunyo nagi TV kama entendro madondo nagi dondro were section mara reo kram gajwang mapodwan kande kachel ko Dave Wango mano jatendro were apisino mara Senator Makisumu County Professor Tomo Jenda mabende nyangwa chikacha mar laro komno mar governor Dave and gima ber kabisa. Kinano ka bende podo medo dhi kande no ka bende Uganda medo mi wakacha paro gi kendo yuro kacha otimo pogore paro bende nitire kacha ni rowere onongo bende miyo kacha kaka turat wacho kacha mondo gimbe iketgi mesa sama bende koro kek cha ichamo mondo ipognegi come on inclusivity aingeni gir youth ni ober nikech kata gi sani nitie project moro mwatimo mano koro owuok office Dr. Mondo Molo. Nitiere initiative miluongo ni Kenya Youth Transition Initiative. Osebet katiyo gi rowere mang'eny kabisa, nyaka influencers e gir chiwo ID ge kura, kendo from the month of August nyaka sani combination mar effort mar jogi te oseregister karibu ji 300,000 mia ID kendo moko be gimiyo kura. IDs go dhi duogo ka kendo ibiro nena ka kichaki chiwo kura ka. Ne watiyo gi yudhe moko kamoro iluongo ni
nitie influencers moko wuok Ahero ka, nitie dancers mane watiyo godo, jodongo kode miel, en mane opportunities gin limited. Koro ng'enyne wan kwa yudo funds kata matin, to wan gima watimo en ni wa involve gi e gigo. Office governor to ng'ere kaka projects bro timore moso meg youth gi megango. Wan gima wadwaro ni yo matindo tim en ni gibed part and parcel mar telo modonjeni. Ok wadwa ni sani ni pinga igoya koro kosedonjo ni koro ni wacho. Nikech sani agenda maber kabisa en agenda meloso gi japiny. Manifesto maber kabisa e manifesto medhi e gweng' tiwuoyo kodgi, to mane gima professor bedhe timo. Odhi biro kama nyata kanyo dhi bire, thuras gini ang'e gi yudhe ariyo go eko. Gin gi joma ibro miyo chance to ginyiso jati nikech gin joma confident, very bright young men. Gibro yung kanya to gibro nyiso jati bana wanto odwa manama. Tang'e professor no ko ng'ama wuor. Kata sani mapoko bedo, ok chuno nyaka bed governor eko kony jogo. Gimomiyo anya wacho chien kacha ni osebet kotimo gigo eko. To ne ok ong'iyo ni an ga location kata onge go. En wacho ni out of his good heart we ochungi gi yudhewa. Koro he has been doing it. Asewacho ni osechiwo tuk-tuks, osechiwo pikipiki, nitiere mosechulo negi school fee even at college level ging'eny. Ok de wakwan gi nikech pile be ok ditim gimoro tilando sate. Ok diland gi te. An ka gi Michael Ochola wacho ni a kind and generous man, mosna wango kanyo. Mano musi kanyo gi Michael Ochola wacho ni ng'ama ng'won kabisa. Penjo na machielo en ni awinjo kiwacho kacha ni bende un kacha gi project mabende uchako kachiel kod PS Dr. Raymond Omolo. Machielo koni bende in ya PC mar Senator Tom Ojienda. Bende nitiere kama professor gi Raymond Omolo rome ka gitimo gimoro kanyakla. Nitie kama gitie kamoro achiel. Gimoriwo professor gi Dr. Raymond Omolo mokwongo en ni gin jok ma passionate about empowerment. Nikech e piny mangima mar Jaluo kiwuok Homa Bay kichomo nyaka Siaya, ng'at mosechung' gi ji nyaka nye sirikal ni donji nyaka sani ma ong'e ni mato kikwayo to mi kendo kooro to donjo en Dr. Raymond Omolo. En kendo kong'iyo ni maja Siaya kata maja Homa Bay okonya. En mano kendo Kisumo kae komakore gi Boya koth gini osekonyo ji. Ok dakwana. Osekonyo kendo japiny be ong'eyo. But gima Ray osekonyo godo Jaluo mapek atama malo ahinya en ni nyocha kara nitie shida gi wach ID gi kora. Yes, mano ministry mar Ray. But nyocha nitiere shida nikech kinchi wuok ni dhi mondo chief osign ni form mar ID cha to 500 moro nyaka kadho. Kanyo chi wuok ni kende chaki dhi chaki manyo ng'ato signature nyaka igol 200 moro. Koro anyo cha mor kabisa. Kare mondo tudre gi rais ang'o ma koro gigolo fee kocha mondi. Alafu gimiyo wa power nikech initiative mawacho miluongo ni Kenya Youth KYTI ni Ray e patron mar initiative ni. Ray nigi program mar widows empowerment. Ray nigi mar youth makoro timo weche ID ni. Ray nigi moro mar widow old mono minewa mutima osechopo nitiere mar widows ma oriwo mon madongo go. Then nitiere mar young women motelne be gi Abito. Then wan gi mar youth ni hotelne gi bona Moni Salmon Ochieng. Koro mar Salmon ni emosebet ka chiwo ID e piny Luo waka. Kendo sani kata kawuono kidhi e page margi e Facebook idhiro ne gintiere kumoro Kasepol. Ibo ne gintiere kumoro Alego. Wigni gidhi time Manyata kaendi, gichak gitime Nyalenda, gichak gitime Migosi. Koro Ray osewuok oko nikech wan ne wadwaro kama. Ka wadhi e negotiation table gi jotendwa ka Uhuru dhi kacha cha to dhi negotiate be gi numbers. Wan wadwa ni ka ni rumo to yudo ka wasechiwo karibu 1 million IDs nikech Jaluo ni ka maonge ID to onge kora. Dala Jaluo mora ibiro yudo mon 2, nyithindo 4, nyithindo 5. Ere kaka okuche ka wacho ga ni wan watin to gin gi ng'eny.
to gin to gikendo dhako achiel gi nyithindo ariyo kata nyathi achiel. Koro wanye wasefwenyo loophole ni kara numbers was not the problem ne ni issuance mar ID chain slow to samoro kata ko ken slow to ketni vikwazo mang'eny mag pesa not makichiwo to be koro yulo kidwa kawaidi kamano. Ground na jo youth kachiel koda ground mar Ker William Ruto tutam nade no ka rowere pachgi chalo nade bende gin gi rais rowere gi sani chakre January 1 nyaka sani Ruto osebet kapogo pesa moro ni Nyota, kendo by the time odhi tieko to odhi yudo kosepogo Nyota ne karibu 825,000 young people, ma kila ng'ato yudo pesa simbe kanyo endo. En pesa ohala, nyocha osenyiso gi ni kik yud pesa kod ka nyako chako pakini bazu wa kudumu mara nini, kawo pesa no endo isoya ohala moro, kata kidha chako uso smoki, kata kidha riwri gi wadu moro mondo nyiew ka wash machine uchak godo ohala no, utim kamano. Koro sani nitiere moro kendo mabiro iluongo ni on job experience. En idhi kachacha i apply kosekawi tidhi tipuonji skill to nitie bread moro mabe kao. Ipuonji skill, ipuonji tich kaka inyalo kata loso gari moro kaka in mechanic, bang' mano endo tichaki yudo giri moro to ibedo absorbed e jua kali industry, yudo giri moro maber. Sani waneno wache affordable housing ma sirikal sani gero ni. Sani Ruto gero 240,000 houses. Kuonde gi te onge jaduong' manyalo dhi e mjengo, ok ginyal. Joma tiyo kuonde go gin vijende. Kuonde go te kata jo internship mancho o launch mancha dhi affordable housing karibu 10,000 kate. Joka kate donyo mani affordable housing go to gin yudhe. Gin vijana mose qualify, nitiere plumbers kanyo, nitiere engineers kanyo, nitiere architects kanyo. Gidhi bed absorbed gigo eko. Koro gimbe gin kanyo. Ruto nyose wuok oko ni koro en odwano terwa Singapore. Oburu bencho wacho ni anto atero Canaan to aluok through Singapore. Singapore en first world country ma king'iyo to level ne samoro ok dipiem gi Kenya. But wambe kaka as a country ma pod ni chien nyaka wabed kor gimiluongo ni dream. Dream en ni wanyalo bet gi ute mabeyo ma ji nyalo donje madage, wanyalo bet gi ndara kaka Ruto nyocha launch ndara maduong' mawuok ndara waluonge ni sita barabara mawuok Nairobi kocho Ruroni kocho Mau Summit biro Kericho biro kadende nyaka Malaba. Mano be nyocha se launch. King'iyo kata wan kara Kisumu ka dong nche ko launch stadium ka mawacho ni stadium ne dhi ger kanyo ende town kanyo endo. King'iyo Skyline ma Kisumu kata ma Nairobi ma counties te Ruto unge constituency mora Kenya ka Maruto okukete project kata chiel. Kokeno hospital to en affordable, kokeno affordable housing to en stadium, kokeno stadium to biro launch Nyota. Kuonde gi te kiluri Kenya mangima. An nasedhi nyaka kumoro ni Sambalat, geyo mara kwet kuchacha. Ruto gere KMTC maduong' malich, joma some makoro onge. Nyacha dhi Baringo, moro ni Mogoshio. Ruto chungo stadium kanyo, Ruto chungo ESP market. ESP market to koro tieko godo peny. Sano gero gi 540. Ntiere kata Kisumbuka, ntiere moro Kisian, ntiere moro kure. Kidhi kata Kiambu kuma jomoko wacho ni penge kucha. Ogero gi 17. Koro gi sani to ok da wacho ji te support Ruto. Giminyalo wacho ni rowere. Rowere nyaka wuog oko mondo gibed part and parcel mar telo madonjo mar Ruto manyien ni. Nyaka giwuog oko mondo kik ochako donji to gin jok manyocho duoke. Kech gine magen gi power, gine magen gi ability, gine magen gi everything that is possible mondo giduok Ruto kachacha. Kech kura koro gikawo sani. Sani kura 400,000 up to 1 million wadhi medo e basket wachaka kaka jaluo. Anagombo sana wuogi jakura majaluo ni youth ni endi. Nika sani emanyo kwago ne ng'ani kura to chung kodwa in 1 2 3 4 5
kendo wanyalo kaka jotelo matiyo kaka Raymond Omolo gini tiyo gi vijana kaka tiyo gi vijana ni, wadonje gini, wasupport gini, wachung god gini, mondo koro kosedok to wabed kod piny wach ni koro wan kaka vijende wadwa ni revive nwa gik mana kembe ariyo mana kwano ka, wadwa ni Siaya be Siaya onge kata roundabout. Siaya onego bedni en town moseket ne duol karejo makoro town chalo town. Kwadhi Homa Bay, kidhi Homa Bay sani en chuny ndara igero kacha malich kabisa. Kidhi Migori igero ndache kabisa kacha. Rawere uogoko mondo wachungi President William Ruto mondo wambe ka wadonyo kacha cha. Kech Ruto baneno kotiyo gi yudhe maber. King'iyo Ruto luor gi young people kabisa. Wagombo ni youth omakre kode kama mondo kodonjo to bedni wambe wan kode kacha cha. Wambe ne wadonjo gi kochwa. Erokamano duong' ahinya Dave Owango, erokamano duong' ahinya kuom twak mabende koro abedo godo kanyo koro nge jwang' ne jal mabende koro nokete chenro ni mar Chunyona gi TV kathul maken mago erokamano maduong' ahinya ponono ni kacha gi medo moro amora ng'ane kopono wan kande kachiel kod jal mabende samoro pok wasomo ote mare ka nikech ma en duondo nagi wagombo ni samo budo kodi kamane to bende wasomo pachi ni to ito tiwache nang'o mondo mi kang Dave Wango wuoka to wango tiro report ni mae kaka rowere wache an ka gi jaja drocho ne bene orkete chenro ni erokamano an gi koro bende wacho ne bene budho kande maber kabisa erokamano an bende gi meka bende wacho ne okete kanyo koro mga jwang' kachol kod jok mabende koro neno chenro ni entie jok mabende koro nena oleng ni to Wango koro wacho nang' koro mga jwang' kokamano to erokamano maduong' ahinya kuom kete chenro mar Chunyona gi TV ka chenro ne en rowere kod telo. Kapok watieko samoro ni kacha gi ote mari mogik kata mana bende wach mabende di gomb nyiso yawuoto nagi gi nyo nagi. Nyecha neno ka nitie osiep Raila moro owuoko kabisa mondo chungi vijana. Iluongi no Kech Sala. Kendo nyecha dhi event ne mo Nairobi. Manju luongo ni Linda Comrades edition. Jaeno kochoko yudhe kabisa Nairobi kachacha. Jatendwa manoneno miluongo ni Raila Odinga nohero vijana kabisa. Kendo aneno kata ng'enyne kata kanobiro kondeleka to vijana emo mosomo kuongo. Jotendwa nyaka wuok mondo support joma chal kamago. Mondo wang'inia ng'at moro amora manyalo omo ne vijana riziki. Ng'ano onego bed ni gikonyo wa support. An mane gima an passionate about. Ng'ata mobiro ni nyalo luongo vijana piny mago korgi mbaka about their welfare. Nikech yudhe gi nigi shida. Ng'eny gi onge tich. Kinyalo yudo ng'at manyalo biro mabet kodgi piny maka ang' otieko ka gisego mbaka to ginyalo dok e ot gi gimoro kata ginyalo biro gi projects gi giwuon ma gikonyre godo ma gibed godo empowered. Mane ng'ama wadwaro. Mano kamoro kabisa kata social media ka jomoko kendo wuok igore gi Sala wacho ni igore gi ng'ama obiro ka jen Kisumo ka upugo vijana wacho ni vijana mko ambe wan ji 10 omiyo gi 300. Ochako dhir jobunge kae Kisumu Bunge Association gi wan wado nyiewo bas omiyo gi 500. Njo dhi e bunge ma Nairobi e Jakaranda openjo gi ni bana nane wan maber wado dhi e Christmas ang'o ochako omiyo gi 1,000,000. Koro ng'ato mano ng'ama timo mano nikech nyocho ero Raila nikech Okesalok dwa chung otimo mane nikech ero Raila gi joge. Koro jogi eki kobiro ni koro gidwa chungi yudhe vijana gi eki to gina joma wa support ok ni kore ka letters mang'eny ndikore. Donguna youth achiel otherwise wabro loso dichieng' machielo mondo bwa gwa mbaka to waneni to ere kaka Kech Sala bende koro konyo yudhe mopogore gi luongo gi to choko gi to miyogi gimoro matin ma gidogo de ot no lek mane ma en godo kachiel kod vijana. Koro gin wadhi pango dichieng' no maber kabisa mondo wago mbaka mondo wang'eni to kech ji mang'eny apane gombo ng'eni to en ng'ama nade tang'o mitimo gini koso dwaro lemo moro odwa ber kingpin mano wadhi loso dichieng' machielo mondo wago mbaka mondo wang'eni to chalo na koro mga jwang' kokamano to akaw thuolo maken magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete Chunyona gi TV adunja lu chakre no chako dichieng' ma kawuono nyaka kendo sama bende koro watieke wakwayo mondo ibed kachiel kod dichieng' maber odhiambo maber kendo nyaka warom kacho dichieng' makiny erokamano ni maber kabisa kachiel kod Medusa mar chenori Gosi Nelson Mandela kachiel kod youth leader mabende wan godo kandi luongo ni Dave Owango e office no kara me apis no mar
Senator Tom Ojenda. Kendo bende samen kende tang'eni bende gige PS Raymond Omolo bende awendo kowacho ka. Kendo chako wacho masala. Koro kara en all round. Kora wadani gikaw kora gidwok Ruto e 2 term. E 2 term. Ka gisedwoke e 2 term. To koro ang'eni wan maber nikech joma ni mbele kacha gin joma oherowa. Erokamano. Kwa kamano mane tayo channel en Steve James aka Nyakwar Nyaronyi Wan. Awi ugingerwa makawuono mabende nwatemo penjo kacha wendo mano wan godo kawuono ni joluono gongero ni adieri en kwiri. Itote wacha nango. Oritu masane. Nyikwa onagi, nyikwa joka nyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro, kendo osechoponwa kamora mora mawantie, wahere, warwake, wapake, wagwedhe, kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ohala kod dongruok, kaachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV, adundo jaluo.